Gima dhi mbele to iwinjo kacha anyuola mar Osiemo kaka ywak. Gima adwa temo kwayo jo jotendwa, especially sana sana ma kaluo, nwach gini ok en gima obuogre kawuono. Gini ne waneno lweny moro ne nitie Ugenya 2007 between Steve Mwanga kod governor ma Siaya sani, James Orengo. To ne waneno kata ka nini, driver mar governor ma Siaya sani, Martin, nowito ngimane. Ne en ng'at mane ang'eyo, kendo chieng' mane otho no ne gibiro kawo mamawa gidhi go siasa. Koro ok en gima ting'eyo. Seche moko josiasa dwaro mondo gidong nying gi gi gik kabila go. Gibo wuondre, gibo biro to giwu, seche moko owuondi kaka olit, but en odwaro mondo kweth gi no odhi mbele. Odwaro mondo kweth gi no mondo odhi mbele. And to mano e gimomiyo adwa sana sana kweth mar Linda Mwananchi ni. Nikech wan kaka Western Belt, nitie dongruok ma sani waneno mapok ncha waneno kabisa. Koro adwa nini kweth mar Linda Mwananchi ma giwacho ni gin joma tindo, gidwaro telo mar joma tindo. Lakini kata messages messaging magitimo ok kel harmony ni joma tindo. Ah? To kendo the statement mane an awacho kamae, an gosiepena mang'eny Kisii, kata an gosiepna moro ma chung Bomachoge Borabu, Duke Eshate. En kijana mosetiyo matek Kisii kanyo. Ncha aneno kata mana osiepna ma Eric Janganya kanoonge e meeting no. To ka gin adier adier gidwaro tend adier adier ka gidwaro tend vijende, oripo bed kata ni gichak ta gi town halls mondo ginyis jo vijende gi kama gidwa tere vijende, instead mar setting a very volatile and hostile environment ni vijende ma giwacho ni ne ma gidwa mako lwetgi. Ko seche moko Muma wacho ni wach mamuol kweyo mirima, but duoko marach ema tulo mach. Kata lepwa ni en, it is the smallest organ of the body, but seche miwuoyo to kendo adwa ni wadog chien. Ncha waneno ka gavana ma Siaya odhi Homa Bay, to duoko mamuol mane gavana ma Homa Bay oduoko nokweyo wachno. But kawuono kawuok malo to ng'acha bowuok malo, wabo medo wito ngima ji mang'eny, nwach ok wanyal wacho entirely ni mae gunism. Ok wanyal wacho kata miyo ma koro iwacho ni nomako kidino. Seche moko kata I'm not oka support violence, yeah, but wan dhano, kit dhano, dhano have interests. Seche moko gimoro ema nochwanye, nwach kiyudo kama miyo bowuokie koro ema dwa lweny. Kata iwinjo kowadwa ma Kennedy Obuyo wacho kani okikia mae ema nochako. Koro Phoebe Asiyo be ne nyaka geng're. Koro we need to have countermeasures. To oripo bed ni waluo wakwer josiasa kata ma bende gitimo gik moko. Kata ncha waneno rally manibago Kisumo cha. Ne en mondo lweny owuog, mondo nini, mondo ji oyud more milestone. But ne waneno ka jotend Luo mang'eny nowuok oko ma gikwero ji. We gitim rally gi, gin gi kwethgi, wabe wabo biro timo marwa. Gimowacho accommodative. So it is a responsibility both ways. Kik responsibility ok ni e kweth ni en both way, en jopiny kod jotelo. Jotelo bed jok mabeyo. Giwe bet jok ma gin gidwaro ni gi build their nini, their political profiles using other people's deaths. Nwach lien no gibo dhi to gibo wuoyo gi they will gibo wuoyo gi gini gi jing'o gang'o, but ka liel oserumo kanyo, tanyuola no kende ema bo paro liendno. Jasiasa to ngimane dhi mbele. Kata sani dong ineno gin gidhi Olkalau, gidhi rally Olkalau, to ng'at mancha tiyo gi machiegni to So for them life moves on. But for the family it's a big loss niwach seche giwito a breadwinner, giwito owadgi to kendo aoro ni kuyo makende ni familia mar Vincent Osiemo. Niwach seche ma vijende wuok ok seche giwuok manyo gi kaka giyuto to bende ineno kowadwa Mobuya sani kaka nowuok kaka kijana sani osemiye platforms. Ncha anene China, anene kune because seche miwuok kamano iorri to ng'ato koseneno kiorri kamano to nya mako lweti. Koro let our jotendwa mondo kaka wan jotelo we create an environment mak en hostile for jogo ma support wa, for jogo mamako lwetwa. Erokamano ahinya Achieng' Masawa. Jim, kindeni kapok akawo yueyo awinj pachi mantiere kar kae. Iwacho ni ma en political responsibility kendo kama irange. Jatend piny Kenya William Ruto jumbe mokalo nogolo siem kendo chik mondo mi otim crackdown ne jok miluongo ni goons. Jogi gin jok ma koro chal ka gima gintiere konde duto. Kaka wasewache kae ni jasiasa ka jasiasa nigi ng'ate. Kama irange kar kae. Dipo ni attack mwaneno katimore Kisii kod moko bende ma wasewinjo Thika Road ka nwaneno moko manotimre kata kopogore kok gi mag siasa gigo ma polis bende nolero ni gima manotimre iye kacha. Dipo ni directive ni chalo mana go gita ne diel mok winj kata jok madikete tim ema dipo ni onge. To dipo ni jok moluoro jatend piny Kenya William Ruto ema samoro fele nikech dobed gi dwaro mano mar loko kata mar mako kata mar tieko weche mag goons gi. To jok moko ong'egi ma bende wakia kaka kawuono jok mosekaw mipenjo penjo Zahir wawinjo kanyo ni onego ondik dhoge ir Okwach Kich DCI. Magi duto nyatimre ni jogo moluoro jatend piny Kenya ema nyap goye noma gi dho mtaa. Koso chal nade?